nyasi mar ik mosenindo jamadar Francis Ogola ma en jatend jolweny mag piny Kenya nyaka tho mare tich ang'wen mar juma mokalo. Nyasi mar walo kanisa mar St. Thomas ACK Nduru ne odhi nyime mana kaka ne ochan kata doko ni wendo modhiala mosenindo jamadar Francis Ogola lekne mar chopo e nyasi kongima ne orem chopo kare. Nyasi mar walo kanisa no ne ota kod Archbishop mar kanisa mar Anglican Jackson Ole Sapit kod John Mark Haunga ka jo kanisa ne onyiso mor margi kod kuyo e seche mag yao kanisa no. Jafumbo marwa Walter Nyambaga ne ochopo kanyo kendo koro miyowa ler mathoth ewi nyasi no. Tarik 21 dwe mar Ang'wen kawuono ne en Jumapil mowal ne nyasi mar gwedho kanisa mar St. Thomas ACK Bade Manduro. Nyasi mane okelo kanyakla jo Kristo mar St. Thomas kendo podhe ne weche mag dolo. Gedo mar kanisa mane ochaki dwe mar 8 2023 e Boston mar jamadar Francis Ogola mane ochani dhi bedo wendo modhial mane okonyo gedo mar kanisa ni malach kendo chunye owuon to ne dwaro ni mondo obedie kanisa ni kinde mag wale. Bishop mar Maseno Diocese ma Kodia kod Jackson Ole Sapit kawo thuolo mar podho altar maradhai kendo wale ni tije mag dolo. As we thank you for the many blessings give to those who have worshipped here, we pray that all who seek you in this place will find you and become a living temple acceptable to you through Jesus Christ our Lord and Savior. Amen. Ole Sapit luore kanisa kagimanre kod lewni mag dolo kagin kod kondo kokawo thuolo mar kuoyo mo mar hawi mathego kanisa ni kod chilo manyalo miyo bed mogak. Peace of God be in this house. Peace of God be in this house. Sapit ochopo Ogola kendo gwedho kar luoko lwedo mitiyo godo kapok ocham sao kendo gwedho kombe kod gige choko sadaka mamoko moting'o mesni, aduda kod gige kodwol ma jamadar Francis Ogola ne onyiewo ne kanisa. Before his demise, we had planned with him that today was the day we are coming to consecrate, as even the plaque reads. It is still read as if it was to happen the way it happened with him witnessing. But God had other plans, and we decided that we will come to fulfill his wish. Kata kanisa ne kod kuyo kamano, negi yumo wer kod nyidonge mag pak kagiyiengo yeke. Kapet makwar bende onang'o lo kendo jadolo yudo thuolo mar yawo tamba mar nyisa ndika mar gedo mar St. Thomas ACK Manduru. The work that has been done here was part of what he committed himself to. A man that when he put his heart onto something, he would ensure that it is done to its perfect completion. Jadolo mar kanisa mar jolweny Canon Lelei ne osingo ni kanisa mar jolweny biro chiwo sir mag dongruok ne kanisa mar St. Thomas ACK mane weche mag dongruok. But when you do charitable deed, do not let your left hand know what your right hand is doing. That was the general. Jogweng' moyange bende ni kod wach kuome ewi kony mag dongruok kaka kanisa. He was there 31st last month. We were with him. He took the Holy Communion. It was an ordinary church. All of us were there. And my purpose to come here is to give his contribution to the church. Nyamin jamadar Francis Ogola mama Chieng bende oyuoro mondo chowang'e nyasi mane familia omakore kanyakla e gedone. Ogola opo kuom chuny mar chiw emana kaka nyonde to kod jal mane gisomo godo mosedhi rutaya Cyrus Oguna leronwa. Mtu ambaye alikuwa anapenda jamii, anapenda marafiki, alikuwa ni mtu ambaye sio mtu tunasema bahiri. Mtu alikuwa ni mtu ambaye anapenda kupeana, na nakumbuka wakati fulani nilikuwa nikiwa na mazungumzo naye. Tulikuwa tu wawili tu. Akanielezea, Cyrus ndugu yangu, iwapo umebarikiwa japo hata kama una kidogo, pia jaribu kupeana kwa wengine. Wachore ni tire mon manenie kanisa ni mayudo sir mar omenda mar dwe ka dwe kod jopuonjre manyo yudo sir mag somo. Gikone to barua mayango hie kanisa no e kod obok mage ne opedhe lwet kanisa. Kakoro maduong' to en mana wach dolo emodong'.
Jumapil mane ogeni dhi bedo kod mor gi ilo. Jumapil mane ogeni wendo modhial dhi bedo jamadar Francis Ogola. Kata kamano, mano olwari alwanda kendo jogo mochopo kanene kod chuny malit. Nyakora Magajwang' wuoth rabora to kendo jogo mokedo ema nyalo chopo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, e gwenge mag Nduru, kaunti ma Siaya. Koro mogi kowere komotende kod weche manotimore Siaya.